Aneno kaka president owacho no. Kaka owacho no e kaka en. Mano e gima wadhi bedo godo. Ok wadhi bedo gi ok ane ka adwa expect a Kindiki manyalo stand on his own kuom gik ma gidhi po ka gi differ e be it a policy matter ama political. Odhi chung' e ng'e president come what may. Kaeto nitiere kuonde ma bende president dhi ore En ema koro odhi wuoye gigi. To protocol koseori gi jatendi, iwuoye ma kata ok i believe on gimiwacho no, to ibiro wache ma kata kopo ni nyaka pi wang'i wuogi mondo ji obed convinced, ibiro golo nyaka pi wang'i. So wabiro neno kuonde moko ka Kindiki biro ywak kata mondo ji o believe gigi. Ka en SHIF kata SHA, To ok odonji to mano ema president dwaro. Kindiki biro chunowa gi SHIF gi SHA no mwamodhi ka pi madonji. So an ok ane kodhi chung' ni en koro ma gi ma. So mogik Joyce, nitiere gimoro manyo bende dhi nyime e sirikal. Nyo wa accuse Rigathi kuom weche moko machalo Mount Kenya this, Mount Kenya that. To ok ane ka wachni en wach ma Rigiji ochako sani. Gimoro nitie ma David Matinde owacho ka ni e seche ka William Ruto ne nyalo ng'iyo nang'o ma important sani as it is to noyudo ka Rigathi was more important sechego. Why? Maybe because resources mag Rigathi were important e campaign, maybe because of the way ma Rigathi ne mobilize go Mount Kenya through ethnicity nikech Rigathi ok wawach nochako weche ne mag ethnic balkanization sani. Maybe it was working for William Ruto and I said on this same studio ni gik moko ariyo manomiyo Ruto okawo Rigathi e the same two things momiyo iriembe sani. Nokawe nikech ong'ama ofuwo manyalo dhianjo adhianja wach kata odhi kata gino dhi hinye to odhi adhiya nyime. Mano emomiyo nonyalo yanyo Uhuru ma ok ong'i bathe be ok ong'i ni chieng' moro naduog ir Uhuru ni. To odhi adhiya to sechego it was working for William Ruto. Kaeto nochako kawe ni en ng'ama deeply ethnicized ma gimoro amora konindo to oparo. Wabende ndalo moko ne wan gi Migori ne wan go kwanyo mane nyalo wacho ni what about Migori but en nowe gi kanyo. Ne ok odhi mabor manyalo miyo ji wacho ni ng'ani is deeply ethnicized. To magi e gik mane are working positively for William Ruto e seche ka. To sama wawuoye ni the two things go sirkande piny nikech komedo dhi kamano to sirkal ema koro gore piny. Magi e gik ma bende omiyo igole. Koro sechegi gini nyalo kelo luoro ka dine an Kindiki to gini domiya luoro ni kopo ni ng'ato